moko magwasi mondo gibende koro gichung'. Ipane ang'o momiyo jogwasi no dhi moyieni mondo in magiyieri ng'ama miyo nuchung' jadi mokwongo? Mokwongo kapok nwagike nomination wachung' dhano 17. Then after nomination wadhi wachung' dhano 11. Ng'at achiel ne nigi ODM ticket, ng'at achiel ne nigi UDA. Jomodong' dhano 9 ne jo independent. Unu ng'eny. Ne wang'eny. To na yombo gite. Ipani kopim kendo kong'i. Ang'o manogoli oko? Achiel gima nogola oko kaka ng'ama miyo. Ing'eyo ng'ama miyo en ga chwech mang'aw. To be samoro chuo chayogi. An awuon nauso agenda na. Mana dhi timo ne jopiny. No kayeny. To jok mane wapiem go no chaya kendo no buona. Nikech gwasi pok no yere ng'ama miyo. Ni ng'ama dhako ni dhi timo nwang'o. Nok gikawa ka gimoro. Omiyo an mano nakawo kamorna. Kendo nakawo thuolo no makende. Mar wuoyo gi jopiny. Ahinya joma mine. Nakonogi ni ma an ema chung'. Tagombo ni ubed ng'eya. Une munyalo umo duga. Nikech mine gi joma chuo gi yanya. Kendo gidwa ni mondo gigoya. Ta singonu ni ka umiyo ombulu. Uburo neno matunda. Ma Susan okeloni. Ma matunda no wabolose. Kabisa. Kendo mang'eny. We wadogane e campaign. Sama koro campaign timore kata sama koro uwoyo gi jopiny. Thothne sani nitiere seyo moro ni siasa migoyo en siasa mar weche mibolo, weche maricho, weche ma njao jiwe dend ji kar mondo go siasa mag dongruok. Ang'o minyalo wache mano? Okay, gima nyalo wache mano ni siasa nitiere siasa mar njao en adieri.